gain long-term solutions. A number of them wasen no kasiri kende ma nicho bedo kata ma koronti sani gitemo timo. One of the things ma Sirkal nyalo timo en mondo mi obed gi infrastructure. Infrastructure in terms of road networks, issues mag stima, ineno. Mondo mi jo ohala yot mar timo ohala. Ingeni uchumi biro bedo very strong ko endini dhi mbele, o endini timre, you know, there's that exchange of goods and services circulate in the economy, ineno. Koro there are drivers, one of them and that infrastructure. Then ingi yonito uchumi wani, for example, uchumi mar Kenya. What is the key driver? Wangeni, for example, one gi tourism, one of the first things. One gi issues mag agriculture. Then there are also other what we call contemporary issues mabende donjo. Ineno kata kaka koro the entertainment industry mago contribute to the uchumi. Then ingionito among the population mawantire go kani. Of course, one gi joma tiyo gin civil servants, but a good number of the money Kenya ka okti and the productive. So ichakongio from the age mara nyithindo ma work high school, ma work from our colleges, ingoni gin jedi. And how can we ereka kwanyalo miyo, ereka kwanyalo keto jogi bedo productive, you know. Therefore, wabo ngio gikmoka kakoro gross national product gini GDP ginigo. Koro wangyo ni in kata in jois iwoke out. At the end of the day, ereka kanin product, ereka contribution mane mikelo mondo mi uchumi wa grow. Therefore, policy makers, mane Sirkal, koro bet pinto ng'iyo, gi target that group. To giwacho ni joma ebo manyalo tiyo gin ji makama. Then ere kaka wanyalo miyo gi? So therefore we create an environment. One of the things matimre kae ni businesses, the SMEs contribute a very, very large percentage in terms of jokma contribute towards the uchumi wa. Koro wange ere kaka wanyalo loso lwasi maber mar ohala mondo jogi uti, mondo jogi o produce. At the end of the day, gi make sure ni flow mar pesa dhi mbele. Ngato nyabedo ni opuro chamne en kata Eldoret. To chamge gi dhi onge yo ma chamge gi buchopogo, maybe Northeastern or Nyanza or wherever. Koro kwa loso that environment moro ma ngata ko loso chamne kata na Eldoret, then sure ni within that give a small range of time onyalo chopo kamo yudo the market, you know. So nyaka wangini businesses gain very, very important to our economy. And how can we enhance ereka kwanyalo medogi so that joma ni ohala gi grow? We are talking about issues kara tani koro wuoye issues kara na taxation. King'iyo the rate of taxation madhi mbele Kenya ka. Tineno ka gin gik masterful business gitemo duoko bi ohala piny tok gikonyo wada. King'iyo issues kara na, we are talking about pending bills. Ang'o ma ketho endni mang'eny magwa. En ni waloso watimo ohala, wamiyo Sirkal, but gigi at the end of the day wano kwayud pesa in good time mondo pesa ni odog back to the economy. You know. There are certain things kata kaka koro the government biro gi digitization. Talk about e-teams and all that. Masani gi biro gogi. Give very good things. Manyalo konyo mbele ka. But ere kaka government ensure ni kata na jo wala no kose miyo gi gimoro. Obed county government, obed national government. Ere kaka ensure ni jo wala himself bende konyo mondo dogo dhi oweri ochako usi. Koro kwa keto ina why inject certain things wendi wagi. To wabro miyo oendni dhi mbele to cash flows mag cash uchumi wa medore to magi gik madongo uchumi mar piny. Anno ka Dr. Eling'iye kinde maniloso kata kamano wang'eni kinde ma magi duto timore kinde makoro kata uchumi ma pacho kae ne ok ne kare kata ahinya jopiny ne ywak mopogore kata winjo kae ka Otieno Panya wacho ni sekta mar johala matindo ema ponono konyo e gero uchumi ma pacho ka ahinya. To wantiere kod ponono sectors kaka mage ma kaluwore ni pek mar ngima wantiere gode pacho ka uchumi ok ni kare. Wanyalo wacho ni nentiere sectors kaka mage ma ponono ne onyiso kata dongruok ahinya to e kinde gi ma uchumi ok ne ber ahinya to sani